Um, wachino mokwongo funding a crime and crime. Kopo ni ikawo pesa ni ti fund godo jomoko mondo tim crime. Mano crime. To ng'anyo ok en crime. Mano wang'eyo. Katiba mar Kenya yie ne jo Kenya dhi e ng'anyo mamuol ka giwacho pachgi, gi present pachgi ne telo mantiere sani. Koro Jimmy Wanjigi wacho kanyo maber ni no keto nyaka mbui mare pesa ne manotiyo godo kogolo godo jogo manomaki kendo wacho ni miyo konyo joma ng'anyo timo ng'anyo e yo mamuol maber ok en crime. I agree, ok an lawyer lakini aparo ni mane gima ng'eyo ni is true. Mar ariyo, Jimmy Wanjigi osekonowa, osebedo mowacho ni kani loso sirikal mar ker manodhi e yweyo Uhuru Kenyatta kod William Ruto nolose ode. Kendo osekonowa ni jogo nobedo piny e komode kanyo manolose sirikal, kanyo manolose kabinet. Koro jogi jomong'eyo gimaduong' manyalo wacho ka ni Jimmy Wanjigi gi William Ruto, ker makawuono kod ker mokalo Uhuru Kenyatta, magi jomong'eyo maber kabisa. Koro kinyalo wacho ni nitiere siasa matimore ka amiwacho ni scapegoating, manyo ng'ama inyalo ket gimoro kuome. Onyalo bedo siasa, yes, nikech jogi jomong'ere maber kendo ker masani ong'eyo capacity mar Jimmy Wanjigi. Samoro capacity no interfere gi siasa mare madhi mbele sani e piny, miyo ginyalo bedo kode gi wach. Mako ng'ato meko ok apar ka en crime. Ka sirikal nigi paro ni ng'ato nigi gimoro monego bed ni makene, tinyalo make maka. Gima duong' en ni kidhi e court idhi yudo thuolo mar wacho gimomiyo iparo ni ok onego bed omaki, to court biro mana wiyi thuolo nikech polise ok ema tweji, court ema tweji. Yes, mano kaka nene. To king'iyo be kaka ne gidonjo dala Wanjigi nyaka piny oru kimanye, aparo ni en drama nikech kidwa mako ng'ato kopo ni ok ung'e kama entiere, ok ung'e kama ng'ano nitie. Chik wacho maber ni court nyalo summon ng'ato. Polise nyalo dhi kwayo court mondo summon ne ng'ano kech giparo ni gin gi case against that person. Ka court osamoni to nyaka idhi. Kendo kapar ka Jimmy Wanjigi nigi court summon mano tamore dhiye. Mano e kama makosa wuoke. Onge tiende mondo polise miya okampe dala ng'ato ka gikia kama entie. Nikech clearly negi manye magiwuok ne ok giyude. Ngiso ni gikia kama ng'ano nitie. You manya court order to court summon ng'ano to the court, then you present your case. Kata nyaka incho wuogi pok waneno ka court summon mora polise omanyo moluonge. Jok momak kanyo gin mana bodyguards mage.